Mana kumanya kwa ramuga juangane no kanyo dakika ena birio tok sadek mar okinyi kamoro mora mintiere arwaki eyo makende ni machiegni e chenro mar mbaka oromo chenro machakre sani nyaka saa 5 mar onyango mana kapile chenro mar mbaka oromo ntiere kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo anka mar kelo ni chal mar fwambo koko manya kwa ramuga juango okinyi ma kawuono en odiochieng makare warwako dwe manyiena Kawuono en chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 12 higa mar 2022 mana kapile chieng' tarik 1 mar dwe mar 12 higa ka higa piny ngima hingo odiochieng mar kedo ahinya lwenj kedo gi kute mag ayaki odiochieng ma kawuono kwa ramuga juanga nyasi mopogore opogore biro bedo kadhi nyime e kor gwenge mopogore opogore pacho kainde kaunti ma Migori nyasi kada mana odiochieng mar hingo lwenj mikedo godo gi kute mag ayaki ibiro bed ka ibago mane pautuke ma Migori e kaunti mano Siaya nyasi makamano ibiro bed ka ibago e pautuke ma Bondo wanjere nyasi makamage e kaunti ma Homa Bay kaunti ma Kisumu Nairobi ka wabiro bedo kwa kilo ni nyasi makamago seche mabende gitimore duto te mabende biro bedo kiyudo e weche magwa manyiena mago mag migago kanyakla kod mamoko kopogore gi manya kwa ramuga juang odiochieng ma kawuono bende waluonu ntiere wach mabende waluonu nyakwa ramuga juang mana kineno tipo magi commissioners angwena mago mag dul bochung'ne weche mag yiero pachoka IBC neno kanya Juliana Cherera Irene Masit Francis Wanderi Nika gi Justus Nyangaya mabende nodonjne gi godo buche nodonjne gi godo gi ji angwena kabende niseyo gi godo e kinde mabende nitimo yiero wanyalo mana paro kinde mabende ni lando duoko mano mar jatend piny Kenya negibalo kod duoko makamago kata kamano ji ang'wen nodonjo ni godo e bura mabende osebed ka iwinjo kod committee mano mochung'ne weche mag chike od bura maduong' ma pacho kaendi mano committee mong'ere kaka JLA kata mana kiero Legal Affairs Committee koro odiochieng ma kawuono kwa ramuga juang committee mano mar JLA biro bedo ka chuo report ahinya kaluwore koda bura mabende nodonjne gi godo e kinde mabende kaka ne gitayo yiero mano maduong' ma higa kata kamano gin bende jumani nwaneno kan okinde magi mopogore opogore gin giwegi ne gichopo e nyim committee mano mar JLAC en mana ni okinde maggi nochopo kacha e logi mar duoko penjo ahinya mabende nodonjne gi godo koro committee no biro chiwo report margi ne jatend piny Kenya William Ruto odiochieng ma kawuono koro jatend piny Kenya William Ruto ema bende biro neno okang' mabende biro kawo ponono ni obiro chuogo aput mabende biro bedo ka winjo ng'ur makamagi kata oyo koro wach makama wabiro bedo kwa luoni odiochienga makawuono kopogore gi manya koro mge jiwang wadhi e wach machielo e gwenge magwa makaluo nitiere pok mar chiemo e odirani pok mar chiemo mabende biro bed ka ipogo gi jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok e pacho ka mano Eliud Owalo koro dani winj makare pok mar chiemo biro bed ka itime kaunti magwa makaluo ntiere gi Migori wantiere gi Siaya wantiere gi Kisumu wantiere gi Homa Bay koro pok mar chiemo ochuo mach e odirani chakre chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 12 chakre chieng' ngeso kanoromo kanyo saa 3 chieng' ngeso mano chieng' tarik 3 pok mar chiemo biro bed ka ipogo e kaunti ma Migori mane kar chung'od bura ma Suna West mano kamong'ere kaka God Kwer biro bed ka ichiwo chiemo kanyo bang'e ka onoromo saa 5 mar onyango ibiro bed ka ichiwo chiemo mano e kaunti ma Homa Bay e kar chung'od bura ma Karachuonyo chenro mar chiwo pok mar chiemo mabende otelie kod jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok ibiro bed ka ichiwo pok mar chiemo Rakwaro Chiefs Camp mano e kar chung'od bura ma Karachuonyo bang'e ka onoromo saa 8 mano chieng' ngeso pok mar chiemo ibiro bed ka ichiwo e chula ma Mfangano mano mantiere e kaunti ma Homa Bay ibiro bed ka ichiwe kamong'ere kaka Sena Airstrip koro kintiere e counties magwa makaluo Migori Homa Bay mabende awacho kanyo ibiro bedo kanyo kiyudo pok mar chiemo mano chieng' ngeso koka mano chieng' Jumapil bende counties mamoko kaka Siaya gi Kisumu ok owe chien chieng' Jumapil saa 3 mar okinyi Eliud Owalo biro bedo ka chiwo pok mar chiemo
kamong'ere kaka Awelo Open Grounds, mano Alego Usonga constituency. Koro kintiere kanyo briwuok oko mar mondo biyud chiemo makamago. Kisumo ichiwe saa 5. Mano ka gisewuok e kaunti ma Siaya, koro gimole kaunti ma Kisumo ka onoromo saa 5 mar onyango, mano chieng' Jumapil, mano mar chieng' tarik 4 ne. Ibiro bedo kiyudo chiemo kanyo, mano kamong'ere kaka Korando A Chief's Office. Mano e kar chung' od bura ma Kisumu West. Bang' mano ka onoromo saa 8, mano mar chieng' Ngeso, Elido Walo biro bedo kamol nyaka e kar chung' od bura ma Nyakach. Koro jo Nyakach duto te madiponi dwaro chiemo, ibiro bedo kuyudo chiemo e skund primary mong'ere kaka Nyong'onga. Koro iwuok oko kanyo mar mondo biyud pok mar chiemo makamano. Piny owacho ma pacho kaendi bende chiwo pok mar chiemo makamaendi, ka bende wang'e ni counties magwa makaluo bende gin moko kuom counties ma bende oro ne okwako. Koko manya koro mage jong mane chenro mabende piny owacho nitiere godo, mano mar pok mar chiemo e gwenge mag Nyanza, chenro ma bende ibiro bed ka itayo kod jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka, mano Eliud Owalo. Kopogore gi manya koro mage jwang' e kaunti ma Kisumu nitiere achich moro mar maundu mar kuo ma bende nondhi gi obila, mano odiochieng' manyoro. Ne oyude koda magina mopogore opogore. Ma en report ma bende nochiwnwa kod komanda mano mar obila e gwenge mag Nyanza mong'ere kaka Karanja Muiruri, ma bende wacho ni achich mar maundu makamano nomaki kamong'ere ni Landi Ouko, ma bende nitiere Kasule mane kar chung' od bura Makolua Central, mano sub county Makolua Central, Kisumu East sub county. Koro en kaluwore gi apedha ma bende gisebedo ka gitimo. Koko kamano achich makamano mano maki, jowetegi kata kamano noringo, obila pod timo apedha manere gwenge mag Kisumu mar mondo mi gindhi achije mamoko. Ka bende mwandu magina mopogore opogore ma bende noyude gi godo, wachre ni gin magina ma bende nokwala mane stesend obila mong'ere kaka Kipasi mantiere e kaunti ma Homa Bay. Report ma kama endi bende nwakelo ka bende jokwoye moko nodhi mokwalo risasi gi magina mopogore opogore mano e stesend obila ma Kipasi mantiere e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano achich mokwongo ne omaki odiochieng' manyoro, mano otieno manyoro saa 4 mar otieno. Wacho makamano jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu pod biro bedo kaluonwa odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano dan wachek gi wach moro, ing'eni TV mar Ramogi pod wadhialo higa achiel chieng' tarik 29 mar dwe mar 11 higa mar 2021. TV mar Ramogi noyangi, koro wasechwalo mise dongruoge makoni kod kocha. Koro wan bende wadwoko lwedo. Koro nitiere free medical camp, mano thieth manono ma bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Ne chakre odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Thieth manono kintiere kaunti ma Kisumu, nitiere lakteche kacha mano e skund primary mong'ere kaka Victoria. Koro kidhi kanyo nyaka ramge juang' tuo moro amora gibiro bedo ka githiedho kanyo e yo manono, mano e lo TV mar Ramogi. Wambedo sebedo koserowa, wambede koro wadwoko lwedo. Koro kidhi kanyo odiochieng' ma kawuono wantiere gi jolendo magwa mopogore opogore. Ibiro bedo ka iromo gi Ruth Nyajimo kanyo, ma bende osebedo ka tayo chenro mano mar penj laktar. Kanyakla koda jofwambo magwa mopogore opogore ma bende nitiere kaunti ma Kisumu gi kaunti mano ma Nairobi. Kok manya kwaro mga juang' gi kanyo bende ema paro ni kelo wae giko mar chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono. Parni weche ma biro bedo katimore kor gwenge mopogore opogore obed pinje maoko, wan ka nikech in, wan iti, wan wang'i ka gitimore, wan bende wamuojoni mar mondo mi ibed gi ng'eyo. Koka mano oritiuru masani mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo. Twak ma bende idhi ta kod nyadendi Joyce Oduor. Parni odiochieng' ma kawuono twak ma bende dhi bedo godo en kaluwore gi odiochieng' noero mano mar hingo lwenje mag kedo git kute mago mag ayaki. Kik ndhi mabora. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Ero kamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta.
Ana yie monda to, yo ka yie mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaki chiw hera ki yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vik nyisi. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma en Chedero, the house of Rumba. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tumeboost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mondi yut skiza tune mara wenda maru miela miela di star 860 star 419 hash. Ramogi TV and Dala Marjoto. Machigni. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Is one. Most people need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jumani, Ramogi Night kod Thum Dagmor biro Kisumu. Weiko ni budho maliet kawa dhialo igachiel kaka Ramogi TV. Koa Club Da Place e boma maduong' ma Kisumu pacho. Biro kod jothumbe mae piny luo kod jolendo miero. Ninja the Entertainer, DJ Kolo to kod Lin Ramogi. Maliet, maduong', ma Ramogi TV. Oyawre kendo nyako Ramogi Juang kamora mora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare machiegni e twaka e chenro mar mbako romo. Twak machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' jiwo lwenj, kedo kod ayaki. Kata mano midendo kanyo kod dhongere ni World AIDS Day. Kalure ni tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa piny ngima hingo odiochieng' maket kod mae mar konyo e medo jiwo lwenj, kedo kod ayaki, duoko piny landruok mag tuo mar ayaki e kind oganda mayudore e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae kaachiel koda e piny ngima. Ka e pinywa kae, mano e pinywa ka mar Kenya, tuo mar kute mar ayaki osebedo e pacho kae kuom higni madirom 38 koro.
aka tuo kamae nothoro biro e pacho kae, mano tuo mar ayaki nothoro biro e pacho kae higa mar 1984. Mano e kama noyudo jago mokwongo kod tuo mar ayaki kata kute mag ayaki e pacho kae. Chakre kanyo nyaka sani piny Kenya osebedo ka goyo okenge mopogore opogore mag duoko chien landruok mag kute mag ayaki. Nyaka sani wanyalo wacho ni wachopo kanye. Kata kamano kaluwore kod kwan mabende wuok ka migawo mochung'ne weche mag thieth kaachiel kod migawo mabende ochung'ne thieth e piny ngima, mano World Health Organization. Ji maderoma kata ji moheo 1.4 odak kod kute mag ayaki, mano ka nitiere kindgi 90,000 kuomgi gin nyithindo. En ang'o minyalo tim mar mondo mi oduok piny landruok mag kute mag ayaki ahinya ahinya to e kind nyithindo matindo, e kind rowere kaachiel kata kod e kind jomadongo. Ka bende higa ka higa ji moheo 2 wito ngimagi e piny ngima kaluwore kod tuo mar ayaki kata tok yudo kute mag ayaki. Nyakore Ramogi Juang ma emomiyo odiochieng' ma kawuono wan bende wabago twaka mar mondo mi watwagi e wi okenge mopogore opogore monego bed ni goyo manyalo jiwo lwenj kedo gi ayaki. Ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono ma bende nyasi mar jiwo lwenj kedo kod ayaki ibiro bagi e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka bende Nyakore Ramogi Juang okan kenda mar mondo mi abeda kod twaka maket kod mae okinyi ma kawuono. Antiere kod welo 2 ma bende wabiro bedo godo kod twak mong'itha kaluwore ni thuon wach mano mar odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' lwenj kedo kod ayaki. Thuon wach mare en mano mar bedo maromre kata equalizer. Kaluwore ni jogo modak kod ayaki moko kuomgi osebedo ka kale akweda mopogore opogore. Ere kaka inyalo tiek akweda makamagi, tang'o makelogi. Wendwa mokwongo antiere godo kae e studio marwa ma Nairobi, achiel kachiel antiere kae kod Benta Agola ma bende en jaked ne ratiro mar oganda. Machiegni ahinya Benta, okinyi ma kawuono. Erokamano. Odiochieng' ma kawuono kwanyalo mana chako kodi mana matin mar jiwo lwenj kedo kod ayaki. Ere kaka okonyo jogo ma ponono dak kod kute mag ayaki e pacho ka? An Benta Agola, adak e gwenge mar Kibera. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma wageno sana ko jogo ma odak gi kute mag ayaki. En odiochieng' maber, en odiochieng' ma parowa kaka wasedak, kaka wasekale okange mopogre opogre. En odiochieng' ma pile pile ka higa ochakre ta en odiochieng' ma dak ka geno ni World is Day 1st December. En odiochieng' ma ber ngimawa kabisa. Kaka ng'ato machalo kaka an. Erokamano. Nyakore Ramogi Juang mano wendowa ma bende antiere godo achiel kachiel e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae. Ka wendowa mar 2 antiere godo e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu, mano Professor Otto Manadel. Professor Otto Manadel en daktari, en virologist, to bende wanyalo wacho ni en jalony e wechego mag tuoche malandore kokalo e yor kute. Machiegni ahinya Professor ka intiere studio marwa ma Kisumu kono. Odiochieng' ma kawuono onyiso ang'o kata en ang'o ahinya ahinya ne jogo ma bende odak kod kute mag ayaki e pacho kae, Professor? Erokamano Joyce. Mokwongo amoso jothurwa jokanyandam nokwe uru. Kawuono en odiochieng' maber ahinya, odiochieng' ma waparo tuo mar ayaki e piny mangima, kendo World Health Organization no oyango tarik 1 Desemba higa ka higa kaka odiochieng' makende ma wan kaka jok modak e piny ka waparo ne wan wawegi ni tuo mar ayaki nitiere kendo en tuo maneko kendo en tuo manyaka wagore godo. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya e ngima mar dhano e piny mangima te. Ilero kanye makare ahinya Professor. To kachako kodi twaka okinyi ma kawuono, in kaka daktari, in kaka jalonya e wechegi mag tuoche ma bende ikere kokalo e yor kute kata virus. Tuo mar ayaki osebedo e pacho kae kochakore higa mar 1984. To ka wang'iyo higa ni
higani nwantiere kod medruok mar ji manyalo romo 2,000 kata mohewo 2,000 mabende wanyalo wacho no gamo tuo mar ayaki mano higani ka bende en medruok kipimo kod higa mokalo. Ang'o momiyo tuo mar ayaki en tuo mabende osebedo kodwa kuom kinde malach ahinya, to en tuo manyalo wacho ni igayo mana kod yath. Ang'o matimore? Erokamano Joyce, amora ahinya nikech tarik kata higa mane ayaki okwongo yudore Kenya ka imako maber kabisa. Tagombo mondo aparne jothurwa mawinja ne ayaki makoro osebedo ka chandowa chakre higa 1984 1984 nochakore mana gi piny onagi e Kenya ka. Mano gima adwa ni mondo odhi rekod ni ayaki nodonjo gi e piny onagi kendo nodonjo through Kisumu kendo nodonjo e estate miluongo ni Kaloleni Kisumu ka ma nitiere ng'at achiel mano owuotho kokalo Busia kobiro nyaka Kisumu kendo nodak Kaloleni Kisumu ka masani machiegni gi Polyview ka kendo mano e ng'at mokwongo yud ayaki e higa mar 1984. Since 1984 nyaka kawuono pok wayudo kwe kuom tuo mar ayaki. Kendo kaka jo Kenya agombo mondo awachi ni pok wadhi maber ahinya kata kwaweyo weche ma waketo migawo mwaketo kage kacha mondo mi wageng' tuoni nikech e higa makoro wantie ni kwa compare gi higa mokalo cha 2020-2021 wanwang'o ka wan gi increase mar new infections madhi atamalo 7.3. Mano nyisowa ni kaka jo Kenya kendo kaka jo piny kendo kaka jo nagi kendo ne figa mag onagi ka ema bende ni mala ahinya e Kenya ka. Wiwa chal ka gima wil kendo an kang'iye kaka expert kata professor ma public health ta neno ka gini obiro nikech wach corona no wilo wiwa ni corona kende mantie wiwa no wil gi geng'o weche mag HIV. Mar ariyo nwang'o ka nitiere gimiluongo ni curfew. Curfew ni noketo ji e ot. To curfew ni nenore ni gi weche ge seche ma ji oni e ot ka. Koro ji ok dwa wuok oko dhi nyiewo kondom, koro gitieko mana weche moko e kuondegi mok giritore. Mano pacha, Joyce. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Otto Manadel. To kawuono bende studio marwa ma Nairobi kae antiere koda Benta Agola. Benta Agola en jaked ne ratiro mar oganda. Iwicho kanyo ka ponono in kaka jago ma bende kedo ne ratiro mar oganda. Inya to jogo ma wanyalo wacho ni ratiro mar jogo modaka kod kute mag ayaki. Ponono gin achiedh nade mage ma bende jogo ma odak kod kute mag ayaki kala hinya kalure ni thuon wach mar higani kata dhim mar higani mar odiochieng jiwo lwenj kedo gi ayaki. Dhim makamano kata thuon wach en tieko akweda kata keto jite mar mondo mi obed maromre ka bende ijiwo kanyo jotelo mag pinje maoko kaachiel kod pinje ma pacho kae mar mondo mi oneni akweda makamano rumo. Akweda makama biro nang'o Benta? Ka wachak kaka nayudo na ng'e hali mara e higa 2000 kana I expect nyathina mar 4. I expect nyathina mar 4 chieng'no ne sirikal ogolo wach matek ni nyaka mine mayach nyaka pim. Koro nopimwa, noterwa Kenyatta, kanye mana ng'ego ni ayudo kute mag ayaki. To ne wadhi through geng'o kute mag ayaki wuok kuom mama kadhi kuom nyathi. En process miluongo ni prevention from mother to child transmission. Na chake gi Kenyatta gi daktari moro niluongo ni Kiarie, ne wan gi support group. Support group we no lose nikech akwede miwacho no. Nikech ok ne wanyal dhi e normal clinic gi jowetewa since ne waseng'e haliwa. Koro jok moko siemi mana ni in magi jok ma
kata konyuol odhi tho gi nyathine. Iwinjo ka gikuodhi kidhi kacha gini ne Dr. Kiare loso support group Kenyatta kanyo, koro ne wadhiga to wayudo transport to wayudo puonjruok. Support group is very important. Me that confidence, me that jingo mar bedo ni yes, I'm positive, what next? Nyathina biro, aborito nyathinade. Koro support group ema nokonyowa kane wadhi Pumwani, nyithiwa nomi yien, wabende nomiwa yath miluongo ni prophylaxis ma prevent nyathi from yudo kute mag ayaki. Nyathi turned negative from the word go. Sani ene otimo diploma in HR in a college. Aseyudo nyathi moro bende otimo 8 sani in 15 years. Moro bende and 12 years otimo 6 sani. Koro jok moko ma no oluor kiluor iluor ni yani accept ni tiari aseyudra gi kute mag ayaki. Koro iluor ni jogo wachango. Most of them osetho. Akweda go osenego ji mang'eny. You go bet depressed. You go into depression, psychological torture, self-denial. Ina odikendi, iluor kata mana dhi clinic. Koro ajo manajini, you come out early, iwuog oko chon, face reality, osebedo. Koro kikiluor, monde kirit nyithindi. Aserito nyithinda, aseneno moro kotimo arus, moro graduate. Gin 6 of them and they're all doing well and they're all negative. Wanyalo wacho ni Benta ina miyo marahuma kalore ni segoyo kag malach ahinya nyaka ne oyanga ni intiere kodo kute mag ayaki. To bende bing'eyo ni paro maduong' ma ponono ji nyalo bedo godo kata kawuono nasomo ponono e gazet kawuono. Yudo ni jomoko mana kaka in iwacho ni ne ifwenyo ni intiere kod kute mag ayaki e kinde mane ipek mane higa mar 2000. Kisedhi e od thieth kacha eko daktari ponono nyise ni chal ni nitiere kama intiere kod kute mag ayaki. Ere kaka ng'ato onego bed ni oyie kod chal mare? To koseyie kod chal mare, ang'eyo ni ponono sechego nitiere kod ng'at mane dak godo. Ere kaka inyalo ng'iso ji ni antiere kama antiere kod kute mag ayaki ma en gima koro abro dak godo e ngimana duto mar mondo mi in bende kik ibed kod gino miluongo ni depression kata denial? En wach maber ahinya ka iyie nikech ji ok dhiga e pimruok most of the time joluoro gadhi ni matokeo bo bedo nade nikech kaka an dino kang'eyo dino kan pregnant dino kang'e ni an positive dina achaka bedo matuo maybe ka abedo matuo kabisa eka kotero hospitali ka daktari do fwenyo which could have been very late. Manodo bedo very late. To hospitals tinde public and private hospitals nigi kamoro miluongo ni VCT. Voluntary counseling and testing for HIV and AIDS. Rawa kanyo is not the end of everything. It's no longer a death sentence. Ne answer needs, I'm counting 20 years and above, 23 years down the line. I'm still healthy. I'm taking care of myself. Arito nyithinda ayo makare. Koro wachak chon. Sani chon ne wang'ega ni ng'ama yudo HIV en ng'ama odhi chode. En ng'ama wuotho marach. So you can get it anywhere. Parani dino kadhi chon ma achako process mar PMTCT, the ngere dendo ni prevention for mother to child transmission. My babies could have been positive by now. Dikoro gituo. Ilero makarenye winja ne pach daktari ka intiere county ma Kisumu kinyi ma Kawuono. Professor Adel Kiwinja ka intiere boma ma Kisumu koni winjo kaka Benta gola mantiere godo Nairobi ka olere yo makare kaka ne ofwenyo chal mare ne intiere kodo kute mag ayaki. Kalure kodo nonro sani nonro wacho ni ekin jogo mantiere kod kute mag ayaki maderom 90,000 gin nyithindo matindo. Ponono gin nyithindo magamo tuo mar ayaki e kindego ma miyo pek
to kia chal mare to kodhi e klinik kacha mar mondo mi oyud thieth makare. En kit thieth mane moyangi ne joma mine ma nigi ich kata joma mine mapek to nitiere kod kute mag ayaki maginyalo yudo e yo makare mar mondo mi ginyuol nyithindo maonge kod kute mag ayaki kendo nyithindo manyalo wacho ni gin healthy babies. Professor. Erokamano Joyce, mokwongo Joyce yiena mondo ago erokamano kabisa ne osiepna Madam Benta Agola kuom story mogolo no kata wach mogolo no. Amora ina Benta amosi no kwe ka in Nairobi studio kanyo. And awacho ni itimo maber kabisa kuom biro mondi iwuo kodwa e wach ni kendo kiwuoyo kamano ta awinjo ka an gi jingo kendo ang'e ni ji mang'eny yudo mijingo mondo mi gichikre tir gi weche mag rito ngima e yore mag kute mag ayaki. Ka dok e question mar Joyce, ta wacho ni Joyce en adieri ni joma mine mang'eny bedo affected kendo bedo infected mang'eny. In one way or the other, nyakibed, if not infected, then you are affected. Tiende ni ka okine ma igamo tuo, to watni mogamo tuo no nyaka mi pek mora mora mabiro kuom bedo ni kudi mar ayaki nitie kuomwa. En kwang'iyo kata figa ma kawuono to anwang'o ka mine mang'eny kabisa maromo chiegni atamalo 66.7 ma Kenya ka ne obedo gi kute mag ayaki kendo mana kaka Benta wache maler. Nyoche wawacho an adhi kanisa mar SDA Polyview SDA Kisumu. Koro Sabbath mokalo ne wacho en Sabbath mar HIV nikech it was the last Sabbath to the 1st of December. To ayudo kan wawuoyo weche go during Bible study to ayudo ni mine mang'eny fwenyo mana hali margi seche magidhi e clinic mana kaka Benta wache no. Uone to nindo mane badgi kendo koro gikia kendo gimedo lando gini kendo gimiyo mine mang'eny bedo at risk. Omiyo kit yath kata kit thieth mowinjore omi mine mayach en wach moro ma very important. Achiel en ni nyaka wabed kwadhiye gik mwaluongo ni early diagnosis kata gik mwaluongo ni early diagnosis. World Health Organization kawuono focus on 3 things. Achiel en yango status mari mapema, tiende ni diagnosis, and we are expecting at least 95% of everyone in the world mondo ng'e status mare. Number 2, I expect ni jomo ng'e status margigo mogamo tuo, I expect ni matin katin mogik to atamalo 95 nyaka kete thieth. To bende World Health Organization ng'iyo wach machielo ni kuom joma osekete thieth go matin mogik 95%, tiende ni at least 95% nyaka bed ni gin gi gimiluongo ni viral suppression. Tiende ni namba mar kute mag ayaki manie remo nyaka bed piny makitimo test to koro kinya yudo ayaki e remo kanyo. To mama mayach idwaro ni nyaka obed ni gik moko adek gi okalo mondo mi nyathi kodhi nyuolo to nyuol nyathi mangima, onyuol nyathi ma ok nyal gamo kudni. Achiel kama mayach nyaka ong'e ni status ne chal nade. To kobedo ni status ne en positive to nyaka obed ni en e yath. To ka osekete yath to nyaka otim gimiluongo ni adherence. Tiende ni okaw yadhno kaka ondike kaeto namba mar kute mag ayaki dok piny mwaluongo ni viral suppression ma ka gik kata mana sa nyuol to ko obedo in a complete adherence to koro konyuol to yudo ka namba mag kute mag ayaki tin e remo kaeto nyuol e osiptal kama dakteche mong'eyo weche gi nitiere to odhi onyuolo nyathi man kare. To Joyce, mano ok kende dongo nyathini kipenjo Benta to bro nyisi
ni kidongo nyathi kisenyuolo nyathi mowuok mar remb mama ok odhi e remb nyathi momiye ayaki, to bang'e no bende nitiere gima mama nyaka tim mondo nyathini odongi ka ayaki pod ok odhine, nikech ayaki nyalo donjo kuom nyathi kokalo kuom chak mar min gi. Omiyo idwaro ni mama nyaka med dhi mbele gi muonyo yath kako ndiki, nikech ng'ato nyalo wacho ni koro asenyuolo nyathina, koro onge tiende chandruok gi chamo yath nikech koro nyathi osewuok maler. Ooyo, idwaro ni bang' nyuolno kendo pod you just adhere to the schedule mar kawo yadh cha nyaka nyathino dongi ma we dhoth. To kata we dhoth to pod idwaro mana ni mondo obed kamano, mondo mama bende obed mangima, ota nyathine e skul motieki kamano kamano. Joyce. To bende akeka nitiere gimidwa medo Benta kapok adok apenjo daktari penjo moro. E kinde mane idongo nyithindigi, ang'eyo ni kaka ng'ama miyo, akia ni in bende ning'iso gi chal mari to kinde mane dongo gi, mana kaka iwinjo ka daktari owacho ni nyithindo gi kata idhodho gi. Ang'eyo ni e osuptal kinde mathoth ng'ama miyo kosekonyore tiwacho ni dweche 6 mokwongo onego bed ni idhodho nyathini ma onge miye gimoro amora. Mari nobede yo machalo nade mar mondo mi nyaka sani nyithindi odak ngima maber kendo ok gigamo kute mag ayaki? Erokamano Joyce. Ni mama ma osefwenyo ni nigi tuo mar ayaki, kapo ni iseyudo nyathini ni, to clinic kikibari to gimosetaya ahinya en support group, psychosocial support group mar mine madhodho to nigi kute. Psychosocial support group ne wan gi moro Kibira, mane jatendwa ne Rosemary gi Pamela. To moro ma pod nitie nyaka sani ni Valley Road, Sitam Valley Road, ma hotel ne gi Sally Agalo gi Lea Trunya. Ilongo ni New Hope Ministry. Support group is very important. Nikech seche moko winyalo wil. An kane nyithina ne tindo, koro nyathina manyako ni was supposed to breastfeed for 6 months exclusive breastfeeding. Yeah. Mokwongo. Then after that, then you can now start winning. Koridwaro ni seche you win the baby, to you stop breastfeeding that time, because HIV prevalence was very high. Ne piny ne tek. Kids were dying below 10 years. Nyithindo ne tho, ji ne tho. Koro ne waluor. Lakini gimano konya, since the early diagnosis ma kaka daktari wacho cha, I was also put on drugs. Nyathi bende imiyo drugs for the first 18 months of her life. Koro ne miye on syrup form. Koro, and she had to breastfeed for a long time. Nikech now ne waonge gi formula. Formula serikal ne poko kelo nan. That the supplement mimiyo nyathi ilongo ni nan. So when I had my 5th child, serikal koro no implement the formula milk in our clinics. Koro from the word go, my son didn't breastfeed at all. En kochaka chieng mane nyuole no. No. To nena kamano nena e formula no. Ena formula no. Obedo ng'aduong. Obedo ng'aduong to ene formula at the same time ene prevention, the prophylaxis for the first 18 months. Koro he was negative. Alafu nyathi ma nyuolo ma koro mogik mara 6 ni ananyuole gi CS. Koro it was hard. Seche ma in gi pain no, loso chak, miyo nyathi, loso chak, nyathi ywak ang'o. Because she breastfeed exclusively for 6 months, which is very, very important. Keep breastfeed for 6 months, nyathi ok gam tuoche. Breast milk itself nigi immunity and gi nutrients ma prevent nyathi gamo tuoche moko ma okogo. Kendo breast milk konyo nyathi mondo kik obed gi thrush e dhoge, mondo ogam godo, obed gi kidonda, koro oyud godo tuono through the milk. Koro ki breastfeed nyathi bende at that time he gain immunity mare, or develop immunity mare at that time. She after 6 months able to fight on her own. Fight on her own. Anything that comes, she's able to fight on her own or develop immunity mare.
Koro mane mo osebedo ka konyowa. To information makamano is okobedo spread mang'eny. The government at that time had funds. They empowered people to give us such information. To sani, tinda kegi motemre, tinda serikal ok be a ground kaka chon. Koro information makamano ng'eny ji onge godo. Ng'eny ji onge godo kabisa. Ma kineno ka nyathino chako dhero, I've seen kids dying because lack of information. Mama oluor. Mama wuon oseluor. Oseluor kata tero nyathine clinic. Oseluor kata come out mo face reality. Koro information is very important. Waduogi kaka ng'ato kaka an, abed empowered, apuonj mine in our clinics, apuonj mine in the environment where I come in slums. Ma kawawegi kamano to we'll be burying kids, and we had stopped burying kids who had not turned 5 years. It is back now. Oduogo sani nikech information and empowerment tinde onge. Kabiro korka korido Professor Adela ka intiere Kisumu koni winjo eyo makare kaka Benta bende olero ka ni ena kaluore koda kit jip mano yuda inyanya kowuok kuom dakteche mar kaka onyalo rito nyithinde yo makare momiyo nyithinde nyaka sani odak e ngima makare kendo ok gigamo kute mag ayaki kowuok kuom mina. Ng'ato nyalo bedo ni neno wa okinyi ma kawuono to penjore ni kaka ng'ama mama mantiere kod kute mag ayaki e kinde ma bende ikawo okang' mar mondo mi idhodh nyathini ni kuom dweche 6 mokwongo. Onego bed ni dhodhe kuom dweche 6 mokwongo to pod imiye yedhe ma ponono konye mar mondo mi kik ogam tuono kosetime e yo machalo nade mar mondo mi nyathini oriti e yo makare kik obed koda ng'ikruok moro amora. To kapo nono ionge kod nyalo mar dhodho nyathini kitiyo kod formula kata chak ma bende nyiewe duka kacha, onego bed ni luwo yo mane mondo nyathini pod ngimane obed makare. Erokamano Joyce, erokamano ahinya. Joyce, stigma ponitiere about HIV. Kendo mana kaka Benta wacho, seche ma Benta wacho ni sirikal is not present, ta winjo ka gino donjo na kabisa. Mondo wan kaka joti sirikal matiye ministry kata migao mar thieth, nyaka wabedi ka wan jok mong'eyo ni jopiny rito mondo mi wawuo kodgi kendo wanyisgi yore mowinjore gitigo mondo gibed mangima maber kendo girit anyuola kata family margi. Mar ariyo, agombo mondo awachi ni seche ma nyathi osenyuol to mama osenyuolo nyathi to status mar mama oseng'e ni en positive, to nyathini nyathi ma nyaka ng'ato ka ng'ato kendo ji te nyaka focus. And by the way, Joyce, wach mar nyathi inyuolo maber kasto oduogo turn positive, really kawuono kwa wuoyo kaka jogo matiye migao mathieth en kuyo ne wan kabisa. Kendo ok wanyal gombo mondo mi mama ma tayari status ne ong'e owe nyathine magam tuo. Mano wach makotimore to ok en gima ber, wawinjo ka gino litnwa kabisa kabisa. Omiyo agombo mondo wapuonjre uru ne mana kaka Benta wacho, mane yo ka osenyuol nyathi to chenro dwaro ni nyathini odhodhi kuom thuolo maromo dweche 6 ka ok omiye other foods. Nikech other foods gi digestive system mar nyathi pod ok ni kare. Inyalo yudo ka chiemo momiye kata nyuka kata mana chak kata mana gik mamoko ma ok chag mamano, inwang'o ka ok gi digest maber e system kendo ginyalo gwaro system, digestive system mar nyathi kasto gimedo expose nyathi. Nikech ing'e ni ayaki irito gi yo mar ensuring ni piendi ok ogwarore kata matin, to koyudo kama mogwarore matin te kama odonjo godo. Omiyo ka mama nyalo to dhodho nyathi dweche 6 chak lilo
mar thuno. To kamano ok nyalre kaka bende osiepna owacho no, to gima nyaka keti ni koro ok imiye ma timiye ma. Koro kete aketa konchiel to rite kono. But most importantly, ni mama nyaka muony yath kaka ondikne cha, complete 100% adherence. To nyathi bende nyaka mi gino mageng'o. Joyce, agombo wacho ni prophylaxis ni kata bedo ni mama nyaka muony yath seche modhodho nyathi kata ka en gi ich cha. En a strategy to reduce the chances of having viruses mondo medre remo. To korka nyathi tigeng'o ni any chance kopo kechigene ka wan gi thuolo tabro lero ne jothurwa kaka HIV landore e remo, ok ng'ato gi ng'ato e remo, omedore nang'o. To gima nyaka wang'e ni prophylaxis dhi geng'o mondo mi kopo ni kata virus achiel opo nodonje system mar nyathi to kik onyuolre. Omiyo mane yo igeng'e system mowuok waluonge ni replication circle. Owuok e stage ni to dhi e stage ni to dhi e stage ni. Koro prophylaxis ya ng'ade, koro ok odhi mbele. Koro kana en achiel to dong' mana achiel. To ka en achiel to gimotimo ng'ato onge. Omiyo ino nyaka mi kamano, prophylaxis no nyaka kete one side. Ko chamo chiemo mamoko go to kono, to kodhoth to dhoth. To prophylaxis be nyaka miye mama cha bende nyaka med dhi mbele gi weche mag kao yath kaka ondiki. Omiyo Joyce, kawuoyo kuom wach mar stigma along the same line, nyaka wa encourage minewa to gi jogo ma handle both from hospital and at home ni mama ma oseyudo status ne, mano mama ma nyaka jite nyaka mama no, kendo nyaka miye support mowinjore mondo mi obed korito nyathicha mondo dong maber. Ko miye support, mama awinjo ka bento wacho the psychosocial support group. Mano is a very good strategy mondo mi minegi gi encourage each other kanye group no, and they are given support from that level. But kanise wa bende to ganyuola to gi grube mag mineka to any other group nyaka wabed kwa wuoyo about HIV. Kendo weyo wacho HIV ema neno ka obedo chanzo mar medruok mar tuoni e higa makoro wang'iyo makalo ni 2020, 2021, 2022. Omiyo mano gima nyaka wawach pile ka pile kwa wuoyo gi minegi, kendo wawuoyo gi wuone, kendo wawuoyo gi jite mondo wa encourage gite mondo gidhi e clinic pile pile. Joyce, question mi penja mokwongo, ang'o momiyo chal ka gima gini omedore? Ang'o what might have caused the increase? COVID notamo ji dhi e clinic. Kendo ji ne paro ni kadhi tadhi yudo COVID, corona. Omiyo ji nodong' dala, koro ne ok gikawo yath. Koro viruses omedore e system, kaeto hera cha bendi. Neno ka ji ne ni dala, ji medo timo hera, kata duka ng'ato ok dwa dhi nyiewo kondom mondo geng'rego. Omiyo mano nobedo chance maduong' mano miyo namba no o increase. Ok ang'e ni idwa na med wach moro. Adwa mani mak paro no gi kanyo kalore ni penjo to pod thoth. Joneno magwa bende neno ka oro penjo mathoth ahinya mabende gidegi go mar mondo mi duok negi ka wadhi mbele kod chenro mar okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang pod watwaka kotudore kod odiochieng jiwo lwenja kedo kod kute mag ayaki e pacho ka ahinya to odiochieng ma kawuono ma piny ngima hingo odiochieng maket kod maantiere Tuakai kod Benta Agola jakedne ratiro mar oganda kachiel kod Professor Ottoman Adel ma en laktari to en virologist, en jalony e tuoche ma bende ilando kokalo e kute. Nyakora Ramogi Jwang bende odiochieng ma kawuono tarik 1 adwa mana paro ni kaponi intiere boma ma Kisumu kod aluora mare, tim maramogi obago thieth manono kama bende nitiere daktache mantiere kod lony e sectors mopogore opogore manitiere e skund primary ma Victoria mayudore e county ma Kisumu. Inyalo chopo kanyo mar mondo mi iyud thieth manono odiochieng ma kawuono. Ka Tokyo ma bende wakaw gi sani wabro tudore kod Millicent Adhiambo mondo nyiswa chal mar wacha kama jopiny yudo thieth manono odiochieng ma kawuono. Kik idhi mabor. Chal nade?
chal ka gima ihum kaka ng'iyo sim gi pacha te, kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Ngeso kangeso chakrisa deko kinyi enseche mag. Why you do it mamuro nyipindo kaka? Talanta. Tuko full time kimaso. Sitendawili. Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana. Ganwa sigani mamichna. Chogik moko. Kod tedo. So nice now. Turuko dwange suka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Nyathina mahera inya marita gayot kai tapki. Nyathina ngimana. Nyathina mamiyaga teko ema koro sani wuok e ot kae. Bihan in gimi dwaro ni onge koro kaka nyalo dok chien. Ok idwara ka. Yawa nyathina kare nidhi kanye. Dongi neno. In nyaka ni wuok kae jodala ni okethre te. Asai ni mondo in ing'uon na thapki mogik. Kok kawano ting'uon na nikech nyathiwa thapki. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Erokamana inyakum medokete Ramogi TV nyako Ramogi Ajuanga kama watu waka chenro mar mbako romo twak marwa ma kawuono en kotudore kod odiochienga jiwo lwenja kedo kod kute mag ayaki mabende ithoro hinga
tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa. Antiere ko Eitwaka kod Bentagola jakedne ratiro mar oganda kod Professor Ottoman Adel ma en virologist kata daktari man otudore kod tuochego mabende ikeyo kokalo e kute. Nyako Ramogi ang'isi ni kapok wadhi e yueyo e kaunti ma Kisumu kalore ni Ramogi TV hingo higa 1 nyaka ne yawe ayanga. Jofombo magwa kachiela kod jotelo magwa gi joma pogore odiochieng' ma kawuono nitiere kaunti ma Kisumu mane skunda primary ma Victoria kama bende odiochieng' ma kawuono nitiere thieth manono e skund primary ma Victoria. Asenyisi kanyo ni kapo nono intiere kaunti ma Kisumu kod aluora mare inyalo chopo kacha mar mondo mi iyud thieth manono. Achiel kachiel adwa ni watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ka entiere Kisumu. Millicent, kinyalo winja e yo makare, ang'eyo ni nitiere skund primary ma Victoria okinyi ma kawuono kama bende chenro mar chiwo thieth manono timore e kaunti ma Kisumu. Chenro mabende obaga kod kambi tudruok marwa kachiel kod partners mopogore mabende konye neno ni chenro makamano obire yo makare. Nyaka sani nyalo mana nyiswa ni ang'o matimore kono, chal nitiere nade? Jopiny osechako biro mar mondo mi giyud thieth, to gin thieth kaka mage ma jopiny kawuono biro yudo nono maonge chudo moramora? Millicent. Kendo kama nanya Joyce, achiel kachiel kwa woke skund primary ma Victoria kama bende chendo ni obagi mana kaka ne wasingo ne oganda ni wan kae nikech gin kendo kaka achiel kuom yorno mar dhialo chopo wa higa 1 chendo mokwongo mane watimo maduoko ne oganda ma bende osejiwo wa momiyo wachopo kaendi en kelo thieth manono ne oganda kod johera duto mawuok aluora ma Nyanza mondo gichopi timnegi menyo mopogore mag tuoche mopogore mondo mi ginyal ng'eyo kaka nyalo dak kendo ritore gibed gi ngima makare. An gi moko kuom oganda ma bende osechopo kaendi kama bende anyalo lero ni oganda go eko nochako chopo kaendi okinyi mang'ich chakre saa 12 ka bende ne gin kod ilo kod mora mar chopo kaendi mondo gidhial higa 1 kod Ramogi ka bende bede chendo mar yudo thieth manono. Ang' nadhi achiel kachiel kapok alero ni mathoth gigo madhi nyime nikech ikruok to podhi nyime kopogore gi seche duto mabiro mbele kaendi wadhi chako menyo kod chiwo thieth manono ayanga. We wawinj pach jogo ma osechopo mwan go kaendi mondo gilenwa ni to gin gi paro mane, to gimor go odiochieng' ma kawuono, to gin ne ging'eyo wach ni nade, to ang'o ma ginyalo wache e wach ma bende wabago kaendi kaka yo mar dhialo higa 1 mar Ramogi TV. Kachako kodi ng'iyo na kamera inyisa ni to nyingi ng'awa, to ang'o minyalo wacho odiochieng' ma kawuono, en mor mane, to ichopo kaendi ni chopo sadi, to ere kaka chendo mwaketo kaendi dhi jiwo oganda kendo dhi konyo ngimagi? An nyinga mang'era go en Okiki Okwany kata Baba Twins mar Onjinyo. Achopo ka saa 12:30 okinyi kendo ka wachopo to ka chenro ni e yo makare. Kichopo ikuongi migi miluongo ne mask mondi. Bang mask no tisanitize your hand kasto ibero registered book moro kanyo makaso kosemi bugno tibiro mi gine gima chalo kama, koro biro nyisi ne kama idhiye. Kosemi chitni koro biro nyisi ne mae e form idhigo kama daktari no nitie. Okawa chokwa chero tie makare ahinya kendo waneno ka dakteche ng'eny momiyo kata wang'eny kama to wan kod geno ni dhi thiedho wa duto te nikech ka daktari ka in gi tuo ma intie gono tichomi daktari michomo. Koro an dagone Ramogi TV kod radio Ramogi kamano kuom gima gitonwa kawuono nikech tuoche ma wan go kaka wan gi tuoche ma thiedho te gi pesa, to kawuono kelo free medical camp. Koro agonu wero kamano gima kamae kik utime ka kende, wuothure luo Nyanza duto te mondo mide kod jodong moko nyal chopo kundi thieth kolor gi yor omenda ochope yo makare. Akwaya ma ne Ramogi TV e kinde ni mawaloro higa Nyasaye mad gwedhu.